wanajua information goes around very fast. So now followers ya huyu ama ni wake pia wakaretaliate sasa ya Boydwere. Vijana wawili walikatwa panga wakafariki on the way. We are taking action to arrest. We are tunafanya bidii sana kushika wale walifanya hiyo uhalifu. Weche moko nyakwaromogi ne winjruok e kind duol ma ochung' ne kedo kod weche mag mibadhi EACC gi apis jamin buche mag oganda wach mar bedo ni gavana machon mar kaunti ma Migori Mano Kotho Bado nigi ketho kata onge ketho mag buche ma itude godo. Koro lipot makamano gore piny wach pa koro chuno dial buche mondo mi koro donje kendo winji kendo kotenre kod kwayo makamano. Doho ma yale buche motenre kod weche mag mibadhi ne owinjo kidienje ariyo mag jogo bende ne nie burano ni ne orem chopo e winjruok e wi wach bura mar mibadhi ma bende ne omako gavana machon mar kaunti ma Migori Kotho Bado. Burano ma otenore kod weche mag mibadhi bura madhi nyime nyaka chop sani. Duol mar EACC ne onyiso doho ni bura mane obedo tarik 30 mar dwe mokalo ne otimore kaka ne rik doho ne ogolo chik mondo bina timre mak mane twak to ne ok odhi nyime yo makare bang' kweth ariyo mane ni burano ne koso chopo e winjruok. E wi mano kamishon mar EACC koro dwaro mondo mi odialo buche oyangi ka bende kwayo mane opedhi e nyimgi e wi bura motenore kod mano ne ochopo e rang'iny madwarore ka oluwore kod dwaro mar chike ma pacho ka. Kuonde mag timo penj maromo adek kata examination centers omisiem kokalo e yor andika mar oboke gi duol ma ochung' ne weche mag penj pacho ka NEC ka bende koro duolno onyiso kuonde timo penj go mondo mi koro bi ochwal negi lipot manyiso ni koro giyie koluwore kod siemo migino. Lipodno mabende dwaro ni ochop e nyim duol mar NEC no chieng' wuok tich mar juma manyien. Kane olose e kaunti ma Machakos okinyi ma sani jatend migawo mochung' ne weche mag somo e Thurka Julius Ogamba Migos bende ne owacho ni buche maromo 19 mag kuo mag penj osene e gwenge mag Nyanza, gwenge mag Ho mar Okak kaachiel kod gwenge mag Nyandwat mar piny Kenya nyaka ne penj ma jo klas 12 KCSE ma higani ne chakre. While the overwhelming majority of the examination centers have maintained exemplary standards, including in Machakos County, 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley, and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. In every instance, decisive action has been taken, which include replacement of center managers, supervisors, and invigilators, arrest and prosecution of over 22 individuals by the Directorate of Criminal Investigations, seizure of mobile phones and photocopied materials, and deployment of NEC officers for direct oversight. Giethulono bende Migosi Ogamba ne okwedo mokalo weche moko mosebedo ka fungore e mbui ni bar migawo mochung' ne weche mag somo ne omedo omenda mar school fees mag skunde mag sekondar kaachiel kod skunde mag primary ma Thurka ka bende owacho ni chenro mabende nosegol oko kata okenge ma noseketi kotenore kod weche mag school fees onge lokruok moro amora ma obedo. Ne bendo singo ni sirikal biro dhi nyime kod chiwo omenda makonyo siro somb jopuonjre mag skunde mag sekondar. Omenda maromo omenda moingo siling 22,000 ma bende sirikal chiwo ne nyathi ka nyathi higa ka higa ma kod ng'ikruok moro amora. E thuolo nogono bende jatend migawo mar somo Julius Ogamba Migos ne olero ni wach mar bedo ni koro penj madongo ma Thurka ibiro rit gi apisa mag obila en gino ma ok bi timore ka oluwore ni nitie okenge makare ma oseketi ma ibiro tim godo mano ma ne ni apisa mag obila okorito penj madongo ma Thurka. As Kenya transitions fully into the competency-based education, we look forward to a future where assessments are more continuous and authentic, and where such intense policing around examinations becomes less necessary because integrity is built directly into how learning and assessment take place. It is a particularly important day for candidates who will be sitting for the chemistry practical examinations. This paper requires precision and strict adherence to procedure, and I commend the many teachers and laboratory technicians who have worked tirelessly to prepare students for this practical experience. Weche moko nyakwara gin ni japuonjre skund sekondar mar St George's Kaloleni mabende ne timo penj mare mar jo klas 12 KCSE ma higani ne owito ngimane. Japuonjre no ne owito ngimane e kinde mabende noyudo chenro mag thieth. Osiptal ma Maria Kani mabende ni e gwenge ma Kaloleni mayudore kaunti ma Kilifi
Kaulure kod lipot mar obila en kod japuonjre no manyinge Juma Mohamed mawuok e boma ma Mombasa ne orado kod thone kinde abede ne ene chenro mar yudo weche mag thieth. Motelo ne thone, Juma ne otere od thieth mar ng'ato owuon mane iluongo ni Bombolulu mantiere gwenge ma Kaloleni kono mondo mine timne chenro mag thieth. Motelo ne chwe gole kanyo kendo nyaka tere nyaka od thieth ma Mariakani. Kaulure kod bedo ni ngimane kata chal mar ngimane ne medo bedo marach, kama kuom hai marach ne oduogo wito ngimane ka e kinde bende ne timone chenro mag thieth. Nyakora Mogajwang' weche gi medo molo ni kamoro moro ma intie kokalo nyaka lundo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Komachielo en ni jatend piny Kenya William Ruto dichieng' ma kawuono telo chenro mar sidho ayanga wach mar siro jende e yor miyo gi omenda mar chako ohala e bwo chenro mabende otisi ni Nyota mane obagi kaunti ma Kakamega odiochieng' ma kawuono. Ruto mabende oten bathe kod governors mawuok e gwenge mag Imbo mar piny Kenya ne ojiwo jende ma oyudo pesago mondo mi oti kodgi e yo makare, kama bende ne olero ni chenro mar diero jende mabende ne omi pesago ne otime e yo mahuyanga kendo e yo ler kod wach mibadhi mora mora. This process of Nyota, the identification of the men and women sitting here today, was entirely a program on technology on a digital platform. Kuna mtu hapa ambaye ilimuhitaji ajuane na mjumbe ama na MCA ama na chief ama na rais ndio apate nafasi hii ya Nyota hapa? Correct. There is nobody here who had to seek any assistance from anybody. It was you na simu yako. We have identified these good people from every ward because we want to equip that ICT hub, and we want a minimum of between 200 and 300 young people to access digital jobs. Ka koro watieko Nyakwara Mogajwang' magi kende thuond weche mane wamiyo pek koro ni to waketo nigi e yo machuok. Duond buch siasa mar ODM okwedo mokalo weche mag tulo ma koro medo jimbore mokale kar chung' od bura ma Kasipul medore kaunti ma Homa Bay motelo ne yiero madundo ma ibiro bagi gwenge makono kod duol mar IEBC tarik 27 dwe mar 11 mar higani. Kod japuonjre moro mawuok e skul sekondar ma St George's Kaloleni mantiere matimo penj mar joklas 12 KCSE ma higani ne owito ngimane. Ka odialo buche kata winjruok e kind duol ma ochung'ne kedo kod weche mag mibadhi mano EACC kod apis jamin buche mag oganda e wi wach mar bedo ni gavana ma kaunti machon mar Migori mano Okoth Obado ne giketho kata onge ketho mag buche ma itude godo. Wachno koro ne ogore piny ma kendo chuno odialo buche mondo mi koro donje mar winjo kwayo makamano. Giko weche manyien adimba Nyakwara Mogi tudri kod nyakalo ni kang'o romo sa 10 mar biro yudo weche manyien adimba ka kamano sa 8 gi sa 9 biro thuolo kendo mar yudo weche manyien e yo machuok. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Vincent Otieno kelona weche manyien adimba sa 8 gi sa 9 wabo yudo weche manyien e machuok. Karomo sa 10 to wabo yudo weche manyien adimba gi tiendgi gi kukugi kibo kelnwa kod sa 8 gi sa 9 bo kelnwa weche manyien e machuok kod James Rabala. Kanya sech kori timorita watude sa 10 wang'e Ramogi TV yadhi kelo ni chenro mar penj laktar. Kawuono wadhi penjo laktar weche mage. Wadhi bedo kod Dr. Phoebe to wadhi penje weche mage. Mano kik bai. Kao kamano to Jumapil sa 11 kogwena warome Ramogi TV kamwabo kelo ni chenro mar ng'wono mar Jehova Nyasaye wadeno ni chokruok mar Yesu. Bed gi weekend majaber ma fine. Mana gi Ramogi FM kachiel kod Ramogi TV lungani Ruth Otieno. Oriti uru masani. Shikoteba. Vibana iloko ya makasi siga kondiek pacho ugenya dala masiro siya yula uyo adonja dala rumba kelo nyamos anayonga kendo koramosa dalangi mama nyabar manyaginera Jokondiek duto jomageno epinka ne unyolo wi apoya inya ongezi kwenu vini oke ujolukongo
oi majaratiro gini keto yaga ni monda dende ginduma watiri wogosip kena lando pile usip na diali gingolo urgotino sami teresia bene mwalimu Augustine koda Selina Biambo kama pingo weni ngano luko wachi vini mungwana muziki bila jasho ya wangwana. Mike Adipo, Chicago City. Willy Owinde, pokea salamu kutoka kwa Michael Manyo. Ugenya Pacho, Jose Kongolo FBI, Jamie Titi, Wapi Rogers Kobado, Mugulu. Siga kondiet Pacho, Ugenya Dala, Masiro siya yula onyo adonjo dala. Rumba keno nyamos, anayonga yonga, kendo koramosana. Dalangi mama nyabar, manyaginera, jokondiek duto, jomageno epika. Ne unyolo wini, wapoya inya, ongezi kwenu ae. Vini oke ujolo Kongo, oi majaratiro gini keto yaga ni monda dende ginduma watiri wogosip kena lando pile usip na diali gingolo urgotino sami teresia bene mwalimu Augustine koda Selina Biambo ngama pingo weni ngano duko wachi vini mungwana loitija maero talando wayolungo nyingi osiepna anatuomo ningolo nyoka winyoto managi wakne wachiri dore kolandiga chakondiekio loitija maero talando wayolungo nyingi yo anatuomo ningolo nyoka winyoto managi wakne wachiri dore kolandiga chakondiekio kiwero tuono wono genya kweyo sepe magadoni yewe na tuono wananitachiel malona moko moero miriamutu ikelele lino kiwero tuono wono genya kweyo sepe magadoni yewe na tuono wananitachiel malona moko moero miriamutu ikelele lino. Jakababa Jojima Yinga, wapi Toni Toni Amala, bora moja noma sana. Kiwero tuono wono genya kweyo sepe magaloni yewe na tuono wananitachiel malona moko moero miriamutu ikelele lino kiwero tuono wono genya kweyo sepe magaloni yewe na tuono wananitachiel malona moko moero miriamutu ikelele lino. Ramogi Radio Ramogi Karchunja Victor Dindo Nyawanda Ugunja Pacho Ugenya Pacho wapi niko Ture Lidlo Nena
Anasiga bedo kalandelela unde uni yolele Shumawera yero amera shokumaero lilo Asiga bedo kalandelela unde uni yolele Shumawera yero amera shokumaero lilo Chakundi katatuomo nebe nakaera dira Urgadundo jehu Wanapimi hodo ingeni udondo araipi Chakundi katatuomo nebe nakaera dira Urgadundo jehu Wanapimi hodo ingeni udondo araipi Wanga malongo ingeyo gosipe Kijogo mwotogo Bini udogenya ilonga dira iwoi mape Na malongo ingeyo gosipe Kijogo mwotogo Bini udogenya ilonga dira iwoi mape Chuma wangu analele mawirigu Kakoko de joji Uda sembo pacho kanyikela Siaya Chuma wangu analele mawirigu Kakoko de joji Uda sembo pacho kanyikela Siaya Mkochungu wacho jiduto minjo Tegi mwicho Finati aliyo Binie madapingu kodepi Katutile unge Usipeni dano dipo jarusinga Mako dipo bawirigo Utieno yedi chakarate ja kisumuigo Usipeni dano dipo jarusinga Mako dipo bawirigo Utieno yedi chakarate ja kisumuigo Joji mayenga jakababa Karachonyo makakithimu Kindu beinu nyolongo imalongondi Joji mayenga jakababa Karachonyo makakithimu Kindu beinu nyolongo imalongondi Yaodi amigori rapo idala Yosinyero umachape Shemeji ritono wamudo chala wapuyondi Yaodi amigori rapo idala Yosinyero umachape Shemeji ritono wamudo chala wapuyondi Yatigiro sita mioluo Miu malongo magenaya Mami medirito ini kifurate Yatigiro sita mioluo Miu malongo magenaya Mami medirito ini kifurate Kataka duanda roe tayo ayonga Kila chogo mungu anamoro Odisi miu mangu nambaleo kusia Kataka duanda roe tayo ayonga Kila chogo mungu anamoro Odisi miu mangu nambaleo kusia Shiremayo chingo irigo Shamasiro mangodo manyo Woto kenya nechunge waya kato duanda roe Shiremayo chingo irigo Shamasiro mangodo manyo Woto kenya nechunge waya kato duanda roe Katengi mwicho fengani aliyo Binie madapini kodepi katutile unge Wenda hithi aliyo Binie madapini kodepi katutile unge Director Rogers Kobado Jamigori Festa Silitunya Mzito Uje unishike kiuno mpenzi nisikie vizuri Usiponishika kiuno hata
Jumapili Asego Kanyada Kipera maisha mafupi Kipera mwenyewe maisha mafupi Kipera mwenyewe maisha mafupi Kipera mwenyewe maisha mafupi Kipera mwenyewe maisha mafupi Papa Austin Cheng Nyakwaro Chonjo Ugenya Pacho Wapi injinia Utioto Ivan Udu Yoma Kagua Pacho Billy Paul Wamari Kemiala Victor Odindo Nyawanda Ukunja Tumewasha moto Kene Makayo Tumewasha moto Ukujake wengi tuteze Tumekuja kwa kishindo Kwenye wivu wa jinyonge Tumekuja kwa kishindo Kwenye wivu wa jinyonge Fire! Uko Santi Chris Nalo Sikia MK Bangonga na solo guitar Hata waseme mimi ni wako tu Hata waseme mimi ni wako tu Ni wako Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Dwachwa en dhiali, dwachwa en puyo lokrok ma Safaricom osekele ngimani. Millionaires 25 e Kenya mangima wachakwa medi siling 250,000 matimo dongruok e gweng' kama iae. Omenda moheo $180,000 ibiro lo e chenro makama. Jiduto gin joloch. Ti mana kod chenro mar M-Pesa mondo yud points meki. Kumathoth chik iti e chenro mar Kogwen kod an VOJ ang'isi anena e wi chenro mar Shangwe A25 Safaricom popote ulipo. Seche magokinyi ochopo, customers dwaro stock, pikipiki dwaro notimne service, to ngima be okos gik mabiro apoya. Kik iwe ohandi chung'. Mogo